Okay. Kaka duoge wach mar duoko mano wuok ni. Nitie jomoko mawacho ni duoko no chal kama nikech sirikal no dino kuonde mag kuo mar penj. Be nitie adieri e wach ni? Trevor, penj to okanya wacho ni nodin kuonde mag penj. Nikech nitie gima ne giluongo gi dho ngere ni early exposure. Moro mane giwacho ni samoro kokaw penj dichiel to jopuonjre moko dhi yawo. Sani koro ne giketo ni kaw penj titimo, ikaw titimo. Trevor, penj kaka osebet kitimo penj e Kenya ka, ji mang'eny ma believe ni penj ok onego kwal. To molo ni jopuonj ok believe ni penj onego kwal. To nitiere jok ma believe ni kech waketo premium e kalo penj, nyaka gikwal penj no. Koro kwalo ma kuo mar penj, tadwa nyisi ni neno ka minister wuon owacho ni 4,000 noyud ka nigi kuo. Kendo gi suspend, ochiwo 20 days mondo omany go kaka inyalo yud kaka ne inyalo migi results. Nyisi ni penj no kwale. Kendo bedo ni watiyo gi multi agency mondo wang'i go penj ok nyal mono penj mondo kwal. Nikech wan gi porous system e NEC, Kenya National Examination Council, to kendo wan gi porous system e cutthroat competition mosekete ni ka nyithindo kokalo penj to jopuonj biro bedo demoted. Koro nitiere some few people ma feel ni wan adwa yudo promotion, nikech ka yudo promotion kaka result olandi to jok moko yudo A mang'eny, ji miele street. Koro gimbe na nitie temptation, and manendo en gima ok anyal rule out. Ni penj to rit manorite matekno ok nomondo kuo. Pod kuo ne nitiere papers, kata mana yo Migori kucho ne neno ka skul moro notimo penj e kanisa, kendo nomak jopuonj moko madhi mana auchiel. Mano nyisi ni penj no endo nokwale. To grading system mane giloko ni be okonyo e yo moro amora?